Nyoro kana neno akeni neno proceedings mar Mbadi. Yes. Pesa ngeni tinda nindo bath karubat karubuka koro kineno sama wuoyo kamato koro ber kumielu pesa nindo bath dala koro kana neno Mbadi aneno kai ote moduoko gik nogoyo Nyoro ka ineno maneno kamia kibaji moro aneno kachako maka matin nikech kaneno Mbadi ingeni osebedo ng'at ma ne dawo kabisa ne fight for rights wa kabisa masamoro kaneno kachiyo taneno ka dawo ntitaneno Mbadi weta tani awene ndanina matan tienga mosemako to ka koro kinya nene ka koro Nyoro nene ka koro ene otemo ogo somersault to otemo Adani to be inyalo neno ni oken yani kata endo o struggle to oken authentic Mbadi wa don't koro chuno nikech gimiluongo ni cabinet collective responsibility ye to broad based ni wakete kanyo ni mondo wariego gik moko no ken ni mondo jogo dhi to endeleza agenda mantie kacha nyaka wawuo nyaka nitie gik moko mono oyudo ka en odonjo ka gigi no setimo dhi konyo rieyo gigi no ko dhi konyo endeleza gik ma no dhi ne mondo nje parliament oath of secrecy mar cabinet once ni waseprove gimoro no wacho ni teach policy mar sirkal Raila Molo Odinga nonyisowa ni jogi wewa migi jomoko konygi gi tich. Noko wacho ni wewa migi jomoko mondo endeleza nyanyasa wa kaka ne nyanyasa wa. Koro gima kata ka wan gi broad based government ni expectation marwa kaka jopiny ok ni mondo dhi kanyo mondo kane wago koko ni idwa use airport wacha dani ni ngeni ochako gi maandamano ma jenzini ka jine wacho ni idhi use airport. Donge mana dier. Koro kinya wacho ni jokwodhi to donje broad based government mondo koka gi justify uso mar airport wani mar Adani ni mano to kwa biye kata matin okay erokamano